Od bura mar Senate ogolo lai kod chenro mibiro tigo e tayo winjo bura mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. E obok moyiedhi od buch Senate oyango chenro mar ndalo ariyo mar tich adek kod tich ang'wen juma manyien mibiro tayo od buch Senate. Dek mar okinyi ma od buch Senate biro bedo gi romo motelo ne chako winjo bura kuom saa 1 bang'e od burano ibiro yaw kendo somo chike matayo chenro mage kamoting'o yango kweth wuok e od bura kod okil magi kaachiel kod yango kweth ma jalup jatend piny kod okil mago mabiro betie kind saa 4:30. Bang' mano biro som ketho ma ochwal e nyim Senate. Bang'e kar saa 5 nyaka saa 5:30 ibiro somo dho od bura. Saa 5:30 nyaka saa 6 isomo dho jalup jatend piny. Saa 6 nyaka saa 7 neno mar od bura mamalo ibiro pedh ka joneno chiwo neno magi kendo ipenjo gi penjo. Bang'e od buch Senate biro dhi e yueyo saa 7 nyaka 8:30. Saa 8:30 nyaka saa 12:30 od bura biro bedo gi thuolo mar dhi nyime gi chiwo neno. Saa 12:30 nyaka saa 1:30 od buch Senate ibiro miyo thuolo mar penjo, kama bang'e od buch Senate biro tieko bet mage ma tich adek. Chieng' tich ang'wen saa 3 nyaka saa 7 jalup jatend piny biro bedo gi thuolo mar chiwo neno mage e nyim od buch Senate kamoting'o dayo dho joneno ma en go ka od bura biro kawo yweyo tok mano ka giduogo e chenro saa 8:30. Jalup jatend piny kendo biro bedo gi thuolo mar saa 1 e kind saa 8:30 nyaka saa 9:30 mar chiwo nende. Kar saa 9:30 nyaka saa 10:30 senators biro bedo gi thuolo mar penjo. Kar saa 10:30 nyaka saa 11:30 jod bura biro wacho dhoggi. Ka saa 11:30 nyaka saa 12:30 kweth ma jalup jatend piny biro wacho dhoggi mogik. E kind saa 12:30 nyaka saa 2:30 od buch Senate biro twak ewi chenro duto. Tok saa 2:30 gibiro luto ombulu mar thicho oko kata weyo e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua.